Ramogi bed thuolo mar tudore koda namba en 369 mana namba marwa mar ote machuok kata bende inyalo weche gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, YouTube marwa en Ramogi TV Kenya bende. Subscribe en odiochieng' maduong' ahinya kwa Ramogi mar luwo weche gi achiel kachiel. Kupogore kod mano bende inyalo dhi e mbui mar X @Ramogi TV KE, mano bende yudowa achiel kachiel e mbui mar X. Weche manyien biro ni kanyo e lai mag jok matiyo kod lony manyasani. To bende the Facebook page mara mar George Bati Daddy Cool, follow kanyo bende ibro yudo ka weche go ketie nyakora Ramogi mondo ilugi achiel kachiel weche manyien ma timore gi thuolo ni. Mokwongo kaka nang'isi ni wan gi mathoth, adani bende bet thuolo mar bedo koda chakruok nyaka giko mondo ing'e adier gi ler mag weche duto mosetimore e pacho kama ngima kod motenore kod matimore pinje maoko. Nyinga en George Bati. Jatend piny Amerka Joe Biden nyorwako jatend piny Kenya William Ruto e pare manitiere boma ma Washington DC, kendo negitwak ewi bero sekta mar lony manyasani e Kenya. Ruto opuoyo piny mar Amerka kuom keto mwandu e dongruok mar sekta mar mbui kod lony manyasani e piny Kenya, kowacho ni ma biro konyo jo Kenya bende biro konyo nyaka pinje mag Afrika duto e jiwo lony manyasani. We have built this relationship, and today we celebrate what we can do together in the face of the challenges that face us as humanity. Challenges of the wars everywhere, we all know, in Ukraine, in Middle East, in the Horn of Africa, even the one in your neighborhood in Haiti. We have serious security challenges. But all this requires collaboration, partnership, and global leadership. The situation is that we have contributed the least, but we are suffering the most. As we talk to you, we swung from drought last year, and we were not just feeding human beings, we were also tracking water for wildlife. Straight into this year, we have devastating floods. In fact, 280 people have lost their lives in Kenya because of floods.